mar nonro mar jotich manotim kod piny owacho mar kauntino e higa 2022 giko ni rem kete tim lipodno nyalo miyo jopiny bedo kod to e wi okenge mikete kaunti ma Migori mar jiwo telo makare. George Juma keto e ler. E chakruok mar tend gavana ma Migori Chileko higa mar 2012, piny owacho ma kaunti ma Migori ne otimo nonro mar jotich. Ne en nonro mane otimo yango kwan jotich ma Migori ma ondiki yono makare, jotije ma Nyawawa, lony ma jotije ma kaunti mantiere godo kod kuondego mag itiye kaka yo mar bero chenrogo mag piny owacho mar kaunti ma Migori. Dwe mar 11 mar higa mar 2012, lipot mar nonro mar jotich manotimo rogno maong'ere kaka Institute of Human Resource e lo piny owacho mar kaunti ma Migori ne oketi ayanga e lwet piny owacho mar kaunti ma Migori. Lipodni ne oting'o weche mathoth ma oting'o kwan jotijego ma kojolo malo 600 manosebed ka chamo sare kaunti ma Migori to nonrogi malong'o ok ni nyal yangi. Lipodni bende ne oyango ni kaunti ma Migori ne osebedo ka koro lalo omenda maro $60 higa ka higa mane chulo jotijego ma Nyawawa. Dwe achiel bang' lipodni piny owacho ma kaunti ma Migori bende ne obedo kod kweno mar jotich kendo rango bok chenro mane otim e kind tarik 19 mar dwe mar 12 mar higa 2012 nyaka tarik 6 mar dwe mar 1 mar higa 2023. Duoko mar kweno ne oyango ni jotije malo 90 ne oyudi kod obok mag somo bandia. Penjo maduong' en to bende lipode ariyo gi oseketi e tim kaka owinjore. Public money was used to do the vetting of the issue of ghost workers. Close to 2 weeks, 3 weeks. I rose to this house and asked that can we have the report that was done on matters of ghost workers. Moko kuom MCS ma Migori wane lipodegi pok gineno ka oketi e tim e yono mowinjore ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ketgi e ler. There was an audit that was carried out by the county executive. That audited report has never been brought in this house. There are so many citizens of this county who have been laid off duties because the county executive headed by the governor claimed that they had fake papers. Jagoro mar piny owacho ma kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ni lipodegi oseketi e tim kaka owinjore kendo nitiere jotije ma kaunti manod kod obok mabandia ma bende ne oseriembi e tich. Kuom jotije mane wayudo kane nigi ng'ikruokgo ne wakwayogi gi e sechego. Mokwongo ne wagologi oko kuom gimiluongo ni payroll. Gin joma nosewuok mosedhi dala ma nafasgigo noselandi ma kuom nafasgigo moko nitie jok mamoko mosedonje. Olima wacho ni MCS wacho ni pok gido lipot ma otende kod kweno mar jotich ema pok okawo okang' mar kwayo lipot ka okalo kuma apis karan mar burano kaka chik dwaro. Unless ni en MCA moko ng'e tije kata ok ong'e kaka onyalo report. En gima koneno ka nitiere report moro amora monyalo dwaro executive ka chik oyiene mondo mi ochung' malo e bunge kachacha mowach no dwaro report machal kama to modwaro no clerk ndiko na to wamiyogi kaka gidware no. To bende kopogore gi mano duol mandiko ji tich miluongo ni Public Service Board ni chik dwaro ga ni mondo duol no oter report mar jotije te e assembly higa ka igoro. Jagoro ni mar kaunti ma Migori wacho ni moko kuom MCS kaunti ma Migori koro kelo siasa ka luwore kod lipodegi. Manyalo wacho ni report no chalo gimopandi en ng'ama go siasa matindo tindo. But report no to nitie kendo wa implemente kaka chik dwarore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV.